Wadhi e kaonti no mantiere imbo mar Kenya, wadhi nyaka kaonti no ma Bungoma. Kama koro wayudo kanyo ni jotend obila mane kaonti ma Bungoma yudo puonj koa kuom duol matayo yiero pacho ka ABC, mano moting'o chiwo arita kuonde luto ombulu nyaka kinde ma yiero dhi nyime. Apisa mochung'ne weche yiero e kaonti no, mano Grace Rono, wacho kanyo ni gisechako yudo gig luto ombulu mopogore opogore, ka bende pok giwinjo ywak moro amora ewi yore mopogore opogore ma arita nyalo bedo ni injao e kaonti no. Komanda mar obila Francis Kooli owacho kanyo ni en ting' japiny ka japiny mar neno ni kwe obedo, kendo owacho ni giikore mar chwalo arita makare, arita mar kwe e kindego mag yiero. Kamanda maduong' bende e kaonti no ochiwo ripot machalo kamano. This training mainly is for the security personnel, who in turn will also be the poll officials, because they'll also be manning the polling stations. So we are sharing information on our preparedness. We have a number, about 50 of them from 13 sub-counties, and from here they'll be able to go back and also train the other officers. We have also another training which is going on at Mabanga Farmers Training College. We have a number of 225 people. We are training sets, who in turn are going to train now the POs and DPOs and then to the clerk level. We are complying as law enforcers to ensure that the IBC achieves its objective. And in terms of security preparedness, all are being shared in this training, and questions posed and answered so that we clear and also clear the gaps that are there and assessing of all threats for the purposes of mitigation. So ours here is actually to bring our stakeholders in the security sector to understand their roles and conducting themselves professionally as provided for in law.